Laro kom senete county ma Kisumu giotiko ma dorod buch ODM Osingo ne jojua kali ma Kisumu ni obiro konyogi e kedonegi manyaka oneni ogolo kambi nitarudia hii manyaka gineni manyaka obiro konyo e kedonegi manyaka oneni ogolo kambi reru sawa kawadhi nyime heneni okil Tom Ojienda mabende laro kom senete county ma Kisumu giotiko mar dondod buch ODM Osingo ne jojua kali ma Kisumu ni obiro konyo e kedonegi manyaka oneni ogolo kambi reru e lopgi. Jojua kali go kanyakla kod kambi reru kata Kenya Railways ni kod bura e nyim doho kaluwore kod ywaruok mar laro lo mabende gitiyoe. Ojienda mabende oteno gavana ma Kisumu ngira nyong'e campaigns mabende otimo e gwenge ma jojua kali go tiye boma Kisumu bende owacho ni obiro bedo e achiel kuom wakinde mabende biro konyo jojua kali Yalo Wach makamano ero e nyim doho. Gavana ma kaunti ma Kisumu ngira nyong'o korka kore to oseyo jojua kali go kuom wuok kendo dhi e lo kuom tamore wuok kendo dhi e lo mabende piny owacho nochiwo negi kinde mokalo. Wacho ni nosewuoyo kod ker ma pacho ka ndimo Uhuru Kenyatta mabende nochiwo lo makamano ero kata kamano jojua kali go odagi wuok kuma bende gintiere gi sani mamiyo gi ywaruok gibedo godo kod kambino ero mar reru. Ng'eyo ni tich mar yalo kese tich matiyo ng'e mano koro kes mar jua kali osenyisa ni lawyer James Agri Mwamwe mayalo to ka wuok kari adhi wuoyo gi James Agri Mwamu mondo ang'e ka kes dhi mbele kiny mondo amba bede kesa yal ko dong mano ber jadi moyiego mondo walo kes nikech ang'eni kuom Kenya Railways onyisa ni lawyer mochung' ne Tom Mutei mabosiepa to wang'e jaje mayalo dong ng'eyo koro adwa nyimi uhakikisho ni kes bro dhi maber nikech ka isebede lo molo higni 12 ka itiye kaka jua kali tieni to ji nitiere jua kali mang'eny kamae e sheria okinya golo ng'ate lobno ero dong mano adier koro uchung' e yo maber wabro yalo nu kendo wabro lo kes mondo kik riembuka dong mano ber bas mar ariyo tarik 9 dwe mar 8 wadhi tero president miluongo ni Raila Amolo Odinga ji adi mabro goyo Raila Amolo kura nyisa uwuok malo kama to bas ka oluwo kanyo koro wago 6 piece sisi tuko katika chama cha ODM sisi zote tutapiga kura ODM ili tuunda serikali wayere tawacho kama kane waloso Uhuru Business Market kae na loso gi jaduong' piny to Raila Amolo Odinga manyisa jojua kali thagre ka ni lo moro gin go to nigi lari kot oginyal gedo adwaro winja maber adwaro winjo kwele wa mambo Uhuru wacho okay lo ng'eny kama gere Uhuru Business Market wabwas ni gimoro gibiye na nyiso gi ok na nyiso gikoni oyo gidwa laro mako sawa mimi sina budi kama ni mudwaro no problem macha ne tayari pesa ne tayari ni nyalo gere jojua kali na niko tayari hata sasa hivi kufanya kazi na watu wa jua kali tujenge pahali ka kufanya biashara sawa wayere kawuono no wacho ni wawev gik moko ok no wacho akelo nu barua ne ka abiro miyo hu ODM uwinjo jojua kali uwinjo okane head of government ma Kisumu County okane governor benitie moro kawinjo ni ling na uru bwana uketho